e pinyno. Waseng'eyo ni nitie jo Kenya mosebedo ni samoro ng'ato nolalo min gi, ng'ato olalo wuon gi, samoro ng'ato nitie gi msiba motimre dala, wariwre, wachango pesa, wakonyo mondo ng'ani samoro nyal biro. Inyalo yudo ni ng'ama msiba ni oyudo en ng'ama podi somo, pod oonge pesa. Koro wariwre wamanyo pesa mondo obi mondo oik janyuolne. Apart from that, bedo oko kuno sama chal kamae en winter. Sani wan gi 30 degrees e Kenya kae, plus 30 degrees. In Finland it is minus. Wan gi snow, iwuotho awuotha e baraf. Gigo miyo chakre okinyi nyaka odhiambo iyudo ni un mana gi light. Ta muneno ni rieny chakre okinyi nyaka odhiambo nikech it is dark most of the time. Gik machal kamagi miyo ji depression. Gik machal kamagi nikech onge ng'ama ibo neno, jogi ok riwre, jogi odak kendgi, jogi timo gik moko kendgi. Koro sama un gi jo Kenya ma associations makonyou go, unyalo riwru, waromo ga seche moko, watedo chiemb Africa, chiemb Kenya ma wang'eyo kuon gi gik mwachamo, rech, gik machal kamago. Koro miyo, mi kelo ni dala machiegni. Imiyo ni in Finland but in dala machiegni. Koro riwruok no konyre, in gi joma inyalo losogo. Ibo yudo ni wasunge most of the time gin mana kendgi, gidwa timo gigegi kendgi. To it is understandable nikech mano e culture gi, mano e kaka ging'iyo. Wan gi culture moro ma wadwa mielo thum, wadwa timo gik machal kamago. Wan gi nyithindo ma wadwa tero oko, gik machal kamago. Koro it is important mondo iriwri gi jo Kenya wetegi nikech konyi e riwruok gi, konyi mondo itim gik moko mopogre ma gik moko kelo ni dala machiegni e Europe kuno kata America kata kuma entiere. Aneno ka opaku kabisa kaluwore koda omenda ma bende uoro pacho ka mowach kanyiro ni nitiere kaka jiwo uchumi ma piny Kenya. Pesa ni gin mago ma dibed ni ioro ne wede kanyakla kod osiepe mag gedo mag timo chenro mopogore dala. Mano e gima osebedo ka chandowa gi serikal mar Kenya nikech serikal mar Kenya nyocha wacho